ni koparo mana ni nyamrerwa to ponono en jago marwayo mine mapeka ponono ocholo kata ng'ama miyo e kinde ma okonyore kata nyuol. Fred. Ng'enyne to jopiny osebedo gi paro ni nyamrerwa en jacholo. To katemo lero, nyamrerwa sani ok en jacholo machon. Nyamrerwa en ng'ami yiero gi community to bedo seconded to MOH, to MOH tiege e yore mag thieth mag gweng' ma en daktari level 1 kendo daktari number 1. Nyamrerwa wan gi households ma warito. Iyudo ka ok watin negi households 100 ma walimo odiechieng' kodiechieng', dwe ka dwe, ma kaponi nitiere tuoche moko kar kanyo wanyalo thiedho to wathiedho, ma ok wanyal thiedho to warifa osuptal. Cholo ogole lwetwa, kaponi nitiere mama mayach to wawuotho go to wa make sure ni ochopo nyaka osuptal mo onyuole osuptal e yo moro ma safe kendo makare. Ilero kanyo makare ahinya, kata kamano penjo machielo mabende dagom mar penji kapod antiere iri Fred. Iwacho ni nyamrerwa nyaka sani ok en ng'at mar wecho. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ponono nyamrerwa gi en tiegruok kaka mane ma kinde duto ichwalo ne nyamrerwa. Mana kaka iwacho ni utiyo kod households, ang'e ni nyaka sani kaluwore kod nyamrerwa mago moheo 100,000 mabende noyang kod jatend piny Kenya William Ruto. Nyamrerwa ka nyamrerwa onego bed ni ng'iyo households mago moromo 100. Kata kamano en training kata wanyalo wacho no rak kaka mane ma ichwalo ne nyamrerwa mar mondo mi obed kod lony mar ponono konyo jopiny kuonde ma gintiere. Ng'enyne yudo ka once ni wasebed kosekawa e gweng' to MOH terowa e training mar